en ng'ama osiepna kendo ng'ama progressive. Kendo winjo hako wuoyo. An ng'eni pod aparo ga ni Ishmael en Gen Z. Obro wacho. But wuoyo maber. Gimomiyo Gen Z onge gi jotelo en makosa marwa kaka jomadongo. Nikech magi nyithiwa. Ing'eni higa mokalo ne an gi Gen Z mane entiere yoda 6. Koro 2 moko to nowuok ni chieng' mane tarik 20 dwe mar 6 ni baba terwa wan wadhi e kibarua. Udhi e kibarua, okay. Ka tero gi mtoka nyaka e ofis gi gokinyi awegi kanyo. Kachopo gimoro saa 6 e family WhatsApp group marwa. Aneno pichni 80 gi wiye. Pichni biro chwa. Tago matimore. Wane pap. Ma penjo kang'iyo to akwonga kalo pichni mang'eny kapok ang'eyo ni magi nyithinda. You know. Koro ka ayudogi. Kochopo godhiambo, mano tarik 20 we 25. Kapok anochakore. Koro kachopo saa 6 to girengo gidok e ofis. Apenjo ni to un kanye ni dadi wasedo kar kibarua. Koro gigo kibarua kachopo gimoro saa 12 godhiambo. Koro gigochona ni dadi wa moko. Ok ibi kawa. Tumoko nade ni wayaki weyo lor kiani kune olor koro wan mnaka kendo koro watim nade. Amanyo thuolo madhi atim ang'o? Madhi aomogi. Koro ka gibiro ot koro wabet piny ogomba. Gani ndongo kinyi ne unyisa ni unok udhi kuno. Nino dadi nyaka ne wadhi, nyaka ne wabed gi joma moko, nyaka inipani nade. To koro onwa loso. Gima duga fwenyo kaka achiel kuom wuoro manigi Gen Zs. En ni nyithiwa gi pok wamiyo gi lain maber. Gimomiyo gionge gi jatelo en ni nikech wan ema pok wamiyo gi yo maber. Nikech ka wamiyo gi yo maber, tibro yudo ka jotelo wuok. Nikech gin giwegi, ing'eni ok gi trust each other. Gin gadier gi jowetegi. Koro giwach ni ng'ane in iwinjore gi sirikal, ng'ane in iusowa, ng'ane in uso. Koro ing'eni e hige kanyo. To mano to gima nitiere kamoro amora ma ji riwore. Ma wan ema ne winjo bed ni wakonyo joge. Ma achiel kuom gima wacho kata bed ni Ishmael owacho ni kika ginene wan gin leaderless. Ne wanyalo miyo gi forum e ward ka ward. Gichako gi e ward. Gikendgi. Ma en thuolo mochiw oketnegi facilities kanyo mondo mi girom. Ka giseromo to giyiero jogi e ward. Kaeto giduogo giyiero jogi e sub county. Kaeto giromo e county. Koro e county kaka giserome to gichak koro gioro jogi ma county ka county oro youth 100. Wan gi counties 47. Oro youth 100 madhiromo Bomas of Kenya mondo mi giwach wachgi. To wan kwa siku wawege ni gin leaderless. Karango magine. Nikech kata gin leaderless oko kuno e ot ka dong wane leaders gi. Koro wane manyaka kaka jonyuol. Wane manyaka wang'ik ka ginyalo dhi mbele. To nikech gineno sirikal kaka jowasigu. Kaka jowasigu. To sirikal ok owinjo bed jowasigu mar japiny. Ok owinjo bed ni sirikal en jowasigu mar youth kata mar jo Gen Z. Mano bende achiel kuom gima owinjo bed ni wapuonjo jogi. Nikech sirikal ka en jowasiki to koro ibro dhi kanye. Sani dong iro nyo wagore gi polis. Ni polis onego jwang'. Ka wagore gi polis to Emmanuel pare ni wakawe kata mana odiochieng' achiel. Wakawe kata mana 1 hour kende. Wagolo polis. Awinjo katini wach ni abro lawi 1 hour. Kuro wakawe thuolo ni wakawa ka 1 hour kende. Saa achiel kende. Wanyis polis ni polise te bede europeny uyue. Kenya kadwa dagie. Okwanya. 1 hour kende. Be 1 hour ng'eny kabisa. Koro ok ni polis rach. To en mana ni
nitiere kamora mora mudake kata mana kaka nyisi nan gi jeni jisa uchiel kum nyithinda uchiel madago de oda kani nitiere moko mabende opogore gi paro una kanyo kamoro neno beda kona ne kanyo neno ka pache be ok chal gi joma moko kata mana i police ka nitiere jok moko mabende pachi opogore dong apenje dong ulano ga kani ni police moro no kawo bunde ochielo go nyawadgi police dong negore kendgi kaito kata police moro no kawo bunde onego godo kiani siepni mag girlfriend kaito duogo negore kende apenji bago katimore ang'o dak wadhi ga ng'anyo kata police ko nego jawadgi ang'o mun wadhi ga ng'anyo koro gigi ema ne chwako gi mopogore kendo gin manyaka wang'i go mbele ka to kwanyal kawo ni sirikal en jasik japiny ok di timre ema ni kit goyruok modar mondo bedie emopogore gima chenda e nyasani en onge mar tije nok mar tije Emmanuel oken mana Kenya kanie kende kata koro kaka Royal Media kata mana Ramogi TV an kang'iyo jok mapani undeko ka Ramogi TV ka matiyonu okukal dhano 100 to bende ng'eyo maber ni ega ka ega okumed jok mokala beach ne pok okawacha beach manjara Ramogi TV nigi kala beach makalo kwan mara beach atiga auchiel ne pok umedo jok mokala auchiel ega ka ega kora penju ka Ramogi TV en achiel kum kembe mandiko ji to ega ka ega okundeki jok mokala kata mana auchiel koro jok mamoko gin gibrudo tije kanyo e sirikal kani bende ni mana tije metimango mikwano koro gini en tabu e piny mangima to Kenya ka adwa tude gi wach mar uchumi mano be point madwa tieko Kenya ka owinjo waloke paro ni to weche mag youth ere ka nyalo timogi President Ruto chakre nodonji nowacho ni odwa timo wach affordable housing mondo mi omed ndiko yudhe apani osendiko kanyo bende oting'o nyithindo weche mag digital jobs weche mitimo computer kanyo bende okawo jomoko to ok nyalo mano pod okoromo ok bi kawo ji sani nyo President Orlando wach mar kazi kwa vijana kazi mtaani nyiwinjo kolando tijedi en 100,000 to nyithindo mon godo kalo 2,000,000 koro ma chuno ni nyaka wambende wamed bedo gi paro mar ng'iyo to ere kaka wanyalo konyo vijendegi nikech kapod biro dhi mbele kama tich ema ji dwaro ng'ama nigi tije ok bi dhi e ndara ng'ama nigi wande moro ok bi dhi e ndara koro nyaka wabed gi gimiluongo ni youth Marshall Plan kaka piny kendo ang'e ni ng'ama nyalo timo mano en mana President Ruto ni osetemo weche mag affordable housing osetemo weche